apologies and has corrected that. And we like that person to apologize. Jagoro maduong' mar riwruok mar UDA Cleophas Malala oseo riwruok mag siasa mawuok imbo mar Kenya mong'ere kaka Western Region Parliamentary Caucus kuom gino mowacho ni thiro riwo wi oganda kanyakla. Koloso Bungoma e kinde mane orwako jokanyo mamoko modare duond buche mopogore opogore koriwogi gi UDA. Malala wacho ni siasa mag riwo wi oganda mawuok imbo mar Kenya osekalo. Kendo en weche kata en seche makoro jotelo ne onego beni okaw ting' gin giwegi mar chwalo ne jopiny dongruok kokalo kuom piny owacho. Malala omedo jiwo jotenda duond buche mamoko kaka Ford Kenya kod ANC mondo riwre kod duond bura mar UDA motelo ne yiero mar UDA ma ichano tim dwe mar 12 mar higani. Vijana oye! Hello. So ile kitu ningependa kuomba viongozi wa Luhya, tuache sasa kukuja kila weekend nyumbani na kuambia watu tunataka Luhya unity. We are already united, that is why we are in government. Ile kitu tunataka mkikuja nyumbani mseme mmeandika watu wangapi kazi hapa, mnaleta pesa ngapi nyumbani, barabara gani mnaunda hapa. Mambo ya Luhya unity sasa tuache, sababu tushaungana na tumeshukuru rais. Sasa Waluhya wako pamoja. So the narrative of Luhya unity should be buried. Kabisa, we are united. Tuko united kabisa. Sasa mnasema kwamba viongozi wote wa mkoa wa Magharibi waache merry-go-round wajiunge na chama